investigations mano ketine covid ka onego beni keto gi sani osiptende jothieth nitie gimoro mantima gimoro makotimore to ji ok bed gi reaction ma ji mang'eny hinyore. Sirikal nyaka we wacha ni gimoko tie kare kapok gindiko dakteche, pok gindiko nurses, pok gindiko jothieth. Mar ariyo pok giketo osiptende obedo gi gik madwarore kaka ICUs kata isolation maber kaka owinjore. Onge mar ler malong'o ewi landruok mar tuo mar Ebola, kido mar Sudanese type mane omuoche piny libamba ma Uganda, bende en wach machielo makelo luoro ne lakteche. Pok ng'ech ni gik mang'eny onge kuome. Manyiso ni onyabedo ni en gi spread mapiyo, to mondo mi oneg ji onego ng'ato yo mapiyo ahinya molo kaka ne covid nitie cha molo nyadi 50 kata nyadi 100. KMPDU bende onyiso piny owacho mamalo kod piny owacho mag counties, ahinya to counties makaluo mokiewo kod piny libamba ma Uganda, mondo bed akicha mar kedo gi midhiero ma inyalo kelo kod muoch mar Ebola e gwengego. Sirkal mar national gi sirkende mag counties, ahinya counties kaka mag Migori, county mag Homa Bay, mag Siaya, counties moboda gi nyaka ng'ini gigeto mitigations makagini okudore kamoro to ji nigi kinga ma ji ogengre ma ok nyal yudo tuono. Matimore kinde ma laktar moro ma japiny Tanzania ne owito ngimane e piny libamba ma Uganda bang' gamo tuo mar Ebola ndalo 5 mokalo. Ma en ler mane ogol kod migawo mar thieth e piny Uganda. Nyaka sani onge ng'at ma oseyud kod tuo mar Ebola e pacho kae, kata bed ni jatuo michich ni nigi tuono ne orwake kar thieth ma St Mary's Mumias, tok nyiso ranyisi machal gi mag Ebola. Nonro mar pime pod dhi nyime. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wach ma bende donjo sani